ang'o minyalo tim? Erokamano ahinya. Jill, awinjo bende weche ma jothurwa ondiko ni kanyo, to wawacho wach achiel. Gima awacho ka e gima Minister mar Health bende nowacho. And onge gimoro ni nitiere miriambo. Minister ne ok owacho ni korona nitie. An bende abedo ka awacho ni korona onge. Omiyo kik ng'ato ket wache e dho minister ni nowacho ni korona nitie. Korona pok oyudore. Ing'e ni pile pile kata kapok wacho wuok, wan kaka jolony wasetimo surveillance kabisa. Omiyo seche ma wantie ka kwariwore gi institutions wa matimo research, we collect samples, wang'iyo to wawacho ni mae kaka piny nitiere. Omiyo sani H3N2 no a subtype mar Influenza A wach mantiere sani. Wacho ni obiro kawuono kendo biro duogo, kech obiro ga every winter time. Yes, nikech wach ma osewacho mar antigenic shift gi drift chande. Agomo mondo awach ni yore mag ritruok ema koro nyaka waket mbele. Nikech sani sama wuok odine